George Bati. Jodin mag Islamo kwa mondo mi ochimre tir gi puonj mag buk maler mar Quran kakoro jo Islami ngo nyasi mar Idul Adha kawuono. Idul Adha en nyasi mar rapar mar Abraham kod midhiero mane Ismael okalo e kaluwore kod buk maler mar Quran. Abraham ne dwaro chiwo wuode achiel kendo Ismael kaka misango, kata wuode achiel kendo miluongo ni Ismael kaka misango kaluwore kod chik manowuok kuom Nyasaye. Kata kamano Nyasaye noreso Ismael kano chiwo ne Abraham nyarombo mopugno mondo mi oyang kar Ismael. Kane oyalo e msikiti mar Masjid Sheikh Nasur Mosque mantiere boma ma Malindi, Sheikh Abu Katada Salim owacho ni nitiere pogruok e kinde nyasi mar Eid Adha kod mar Eid al-Fitr. Joala mag dinjo Islam koni piny owacho nego jiw arita makare pacho ka mar gayo masiche mag monj kod nek ma itimo gi jogo ma ichich ni gin jolweny ma piny mag joka Al-Shabab. Giloso e alap matononoka e kaunti ma Mombasa nyasi mar Idul Adha. Joalogo koni onge tiende piny owacho tero jolweny e pinje maoko jiw arita ka pacho ka to monj mag jonjore otimo enewa. Ikoni monj manotimore Lamu kama ji 5 ne onegi gi jonjore okowinjo bed ni timore ka arita ojiw makare kasani gikoni luoro koro kwako ganda mathoth modak kono chutho kaluwore kod monj mag njore. Nyasi no gijiwo jogo mani kod nyalo mondo mi opari e jowetegi maonge kod nyalo ka bende gikwayo jotelo mondo mi onyakwe kendo ket okenge mag duoko piny nengo mag mwandu masani koro ong'aore. Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha leo siku kubwa kabisa, siku ya Eid al-Adha ambayo kwamba ni siku ya tukufu yenye mazingatio. Wito wetu ni kwamba tudumishe amani katika nchi yetu ya Kenya, tuwe na upendo, tuwache mambo ambayo kwamba yatafanya nchi ya Kenya kuwa katika hali ya mivutano. Na kwa siku ya leo tuhakikishe ya kwamba ile sunna ambayo kwamba ni ya kuchinja, yoyote mwenye uwezo, si lazima uwe ni tajiri milionia. Mungu iko amekuruzuku, kila amekuruzuku, tinda mpe mwenzako, ni thawabu kubwa sana. Ukati ambao kwamba ukame wa pesa, ukame wa kazi, mfumuko wa bei, kwa hivyo lazima tukumbukane na tupendane. Vipi sisi tuenda nchi jirani kuwataka kuwafanya IGAD wafanye sulhu kwenye nchi nyingine, ndani ya nchi yetu twashindwa kutatua matatizo yetu, itakuwa hatujafanya sawa. Ikiwa sisi tuna uwezo kuwasaidia nchi nyingine kutatua matatizo yao, kwanza tutatue matatizo yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jakomari ruok mar oganda jo Islamic County ma Migori Omar Ibrahim oseyo jod bura mamalo kuom midhiero masani okwako piny Kenya mar pek mar ngima. Omar manowuoyo e kinde nyasi maringo odiochieng' Idul Adha e muskiti mar Masjid Salam owacho ni thoth jod bura mamalo kod dich kod ngima jok mane oyierogi e lemogo. Omar wacho ni sani jo Kenya koro nyaka ikre ne ting' mapek mar ngima bang' jod bura kalo paro mar chik mar omenda. Bende wacho ni sani twak mar kweth mar Kenya Kwanza dwaro mondo gidhi godo nyime kod kweth mar Azimio okone ka dhi kelo lokruok moramora e Kenya ka wacho ni gin mago makoro iketho go sa ma oywak kanyo weche mag chik mag omenda koro ketie kogno kendo koro chako tich. Wale watu wa siasa hawaangalii vile wananchi taishi, maslaha wananchi takuwa namna gani. Hawa naangalia tumbo yao na vile watafanya. Hiyo ndio kitu zao, hakuna kitu kingine naangalia. Sasa hata kama naongea, wataongea nini? Solution ni kitu ambao wame na kushaamua na kushafanya sheria wamesainiwa kila kitu. Solution sasa ni gani? Labda solution hiyo tu bila viongozi wote mnasema tuende barabarani tu tupige kelele na hata zaidia. Sidhani kama tazaidia hiyo. Lakini kupiga kelele tu hakuna manufaa.
ile kitu imefanyika na kufanyika, na waliotuchinja mabunge zetu. Kawe record mountain record weche